Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaroni duol marango tije obila IPOA oru nonro ne obila matiyo gi teko mang'eny e gayo ng'anyo. Jotelo gi wacho ni kochakore dwe mar adek nyaka sani ji maromo 27 osenegi gi obila. Ma katend dinde dhi nyime gi yalo injili mar twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. E thuolo mar dweche 5 mosekalo, jo Kenya mopogore opogore osewuok oko mar ng'anyo e wi weche ma ok dhine gi kare. Gima osenyedhore lela en teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo e kedo gi jong'anyo. Joked ne ratich oganda koro wacho ni obila osenego ji 27 chakre dwe mar adek higani. Riwruoge gi koro kwayo duol marango tije obila IPOA mondo oru nonro ne obila matiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, and the Internal Affairs Unit should investigate cases of arbitrary arrests, mistreatment, and all atrocities committed by the National Police Service. The Director of Public Prosecution should take stern action against public officers, specifically the Nakuru West Member of Parliament, who misuse their firearms. Jotelo gi ywak ni obila nyalo bedo ni tiyo gi grube mag njore bende e sando kendo nego oganda tok yudo chik mar nek kowuok kuom piny owacho. While President Ruto has promised to end the era of police killer squads, the recent unfolding events reveal that the security agencies have clear intentions to execute protesters who are Kenyan citizens. The 5 deaths in Mlolongo are clear examples of state-ordered executions. Out of these, 3 had gunshots to the head. 1 had a gunshot wound on the chest at close range. E kinde ni bende jodolo dhi nyime gi yalo injili mar twak e kind jatend piny owacho William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wabiro kawuono mondo wakwa kwe e kind ker mar piny Mheshimiwa Dr. Ruto kaachiel gi jatendwa Mheshimiwa Raila Odinga. Ji ariyo gi wakoyo ni kwe obedie kendo giwe wach mar ng'anyo to gibed piny mondo giwuo kaka oganda. Wang'eyo ni ka gibedo piny ma giwuoyo to kwe biro bedoe. Jodolo gi onyiso luoro ni piny Kenya kidek nyumore e bugo marach ka jotelo go tamore yuore mesa mar twak ma giwacho ni mabiro reso Kenya. Let us all remember that the solution to the financial crisis and devastation of poverty we are experiencing is not solved by violence, but rather through people-focused governance and devoid of corruption and impunity. We appeal to all of us to adopt a new form of maandamano by demonstrating peace and calm. Jotelo gi kod gombo ni ng'anyo tielo mar adek marumo kawuono dhi bedo giko mar sandruok mar oganda e lwet piny owacho.